live cheno mari mar kuku maracho diche makawuono ne kenting tiche dek tingeni wakelo kaeri migosi Chris Owala mondo mago mbaka weche gi kuma thoth mokalo matimore madaraka dek achiel koda ka gi weche gi mag biro mar ikele godo Kisumu kaeri ang'o momin ne jo Kisumu kata ber maneri monyalo kelo jo Kisumu county molocho to ang'o masaniri nyaka koro ndo piny luo koro tim kata keto parnero ma mbele kaka priority margi modhi nyiso kesi Kisumu biro gwenge makalo kaeri. Amina Mohamed no biro Kisumu kaeri kawuono mar cheko weche gi mar dongruok madhi mbele gwenge makalo penjo maduong' dibende sirikal mamalo koro temo sero gwenge gi kuma kalu emomiyo imedo dirik moko achiel koda gi keto ber magi achiel koda gi moko mathoth jakombe no sebiro matemo kwe gwenge makalu civil society ginene nade gineno piny nade magi to kod moko mathoth weche mag census bende mag joma nodar e kuonde manomuke Kisumu county ka no temo de ching makawuono ni penjo maduong' ang'o mene kauthul ni rite debe ida gwenyi ng'ato koso kuda gwenyi live chendo mari mar kuku mar wach nyinga en Haron Otieno idhe nade jedong era kama antiere jumoteri nade juma not maraj not maber yes toy mang'eny covid be medre ido ka Kisumu wacho no covid sani koro mene mulidi ya Kenya mangima gima watemo wacho no data gi nosimo ko nyalo daute nikech en data mi jomo appear for treatment ko jomo referred data maber en gima sirkal timo test then yudo yakinyalo wacho no kani lead moloyo kan to data ma kamano anyway kunyalo bedo adier to kunyalo bedo adier seche mawachi ni Mombasa dhano pim ji maromo 100 Kisumu ji 100 Nairobi ji 100 kuonde ji biro tem ji 100 asto Kisumu neno ga samo trend mare inyodhi malo pile ka pile kwanyachi ni Kisumu gido ng'enye molo kata ka ukatime mass testing yene kirano Kisumu ng'eng ma Kisumu chako bedo no nente ji muno India bange maniron ko Kisumu dhi mbele Kisumu mbele tinya yudo simo gin joma no over in contact with joki emano teri test boy dunka gin covid gimata moja en kabeto sekalo mandigo mass testing kole mibro ng'eyo go nadier Kisumu ng'eng kata siange Nairobi ng'eng kitmen ngamo so jitokeleza ngamo biro yes emiro ng'ane tu to program mane ma serikal nego mando joje na what test jimia beat Kisumu what test jimia beat Nairobi to on this wanyado Kisumu nyalo qualify Kisumu ng'eng makacho dipenyo golo penjo moro be paro ni kwan nero mar joma tiere kod covid en malo kaka wanene chande koso mano be tamotiere gimoro moko ng'e jedong aparo nyalo bedo malo molo kaka wanene yes nikech ingiro joma ko oyido kaka nyola ko mbago sibno moko bangin ngi no maka ko ngato ko declare ni ko tuo to ne yes okudo wacho no tuo covid kika jokete stigma ma covid bontie koro yiro ki maki to igo lwenji makata kituo covid kada kido nenen to jima tin kumebro ng'enin covid nyicha no mako jafwambo moro kuigi kaka jomoko loso kata mana jofwambo wetene ochalo ka gima en koko moro ma kochopo iri tin ng'at moro mana marach moko be ng'ala riwre godo en koko ma kiparo kata mana kaka yaki no donjo Kenya ma yaki ng'en kani to kata yakata ko boy ma kata ng'ama biyo body ni maonge kaka jipod ng stigma mar covid tusipa moro be mako ido ko nyacha mitiego so nego sipel mang'eng adier makende sani sipa moro sipenario masani kitemo recover tido ka achiel kani penje to pod kuno yieno to koren daka mo gikia koro tere hospital ton to nen kode to koso to pod gino obuoge nkarang gini koro talking strong dwaro counseling simoko kitikaji di treat stigma moro karantini school yudo ka yitena makwajo baba na covid mama na covid so en gibo man pod awareness level pod ntie to serikal bende poko kit gine yudo ka kunita mtoki na pod yudo overloading pod no order day bache gi pod yudo ji hoye da live band ji mela koro otek pod koro apano nyel bud mang'eng moloyo kamone ne sana
asto king'io gik ma sirikal bende timo. Bineno ka wasetimo moromo sani Madaraka Day biro Kisumu, tinyo kachiel kuom pango mag sirikal ne gidwa dhi nyiewo masks maromo gana 30,000 mondo miyo mi japiny. Magi gin okenge kuma duoko chien adieri koso oda mana reso odiochieng' achiel nero kende koso. Gima dipenjo nami ji nyiewo mask odiochieng' achiel maromo mask 30,000. To skar achiel ema wacho ni wan ka liel nitie, namba ma ji madhi e liel obed matin. Skar achiel ema wacho ni wan kidhi hostel kik ng'ati tuo to ng'at achiel ema moyie lime odiochieng'. Koro sirikal achiel ni ema wacho ni ng'ato kotho to moyik chon kik ji bede mang'eny. Skar achiel ni ema wacho ni kik idhi rally to gigo pogruok mane magin go tena achiel ni kende ma odogo luongo ji mang'eny. Yes. Koro tami nono no sirikal ni en double speak. An mana miyo ing'eyo ne kirango matut tido ka ji ok luw chik. Sirikal ok lead gi example. Dhano koro buono gik ma sirikal wacho. Koro buono gichayo gi. Giwacho acha. Anyalo paro dier mo ka chalalo uno moro. Yes. Ka wadwa yik to padri Anglican ema ne jotelo ne nyasi ma yike. To padri ne nowacho gimoro. Ka ji nomo yik pesa uchiel. Ogono chief go sime, jokatiyo go sime. To no en nyasi maduong' ma koro yudo ka chief gingoro obwong' wang'e. Kwa wacho to koro ji obedo mad, ji koro nyono wach shere milugo. Padri no kano miye microphone. To nowacho no konyal blame Wiglia. Okonyal blame bana japuonj Amerika. Yes. Okonyal blame ng'ata bro blame sirikal. Sirikal ema loso chik to ok enforce. Koro gichal ma wacha sirikal ma ng'ama nyalo kawo gima wacho serious onge. So ren padri ma paro ren padri konyal bedo patile kanya bedo maber no kawo dakika 15 kende otimo go misa mare. Kubacho no kujikoni bedo mang'eny ka site mang'eny. Koro ka ji onyalo luwo chikno ojon chimilion pod judogi kawaida to migoyo liel wachala joma COVID-19 rionge. But part of that was the problem is weche giki ma COVID-19 migosi Chris Owala wacho ni Haron okone ubeno aseyo ng'ato asewach tuo ni mar COVID-19 okoni en ochich ni gini ng'enye Kisumu kaeri maingo kwan gi kuma ichiwo onego beni county timo mass test jawinyo na jana malolo TV mondo biwa yang godo adiri mar wacho ni kare kanye penyo bedo ng'ato nyalo penjire county ma Kisumu chano ni sani gibiro chiwo mask maromo gana 30 maeri en geng'o COVID nyaka chieng' koso geng'o COVID odiochieng' achiel kendo kapo ne japiny onge gi nyalo mar nyiewo masks giki tang'o miyo ginyiewo ga pile ka pile mondo be japiny omi raum lenda wang' nyinga en Haron Otieno. Migosi Chris ng'ato biro penjo ni to gi sani eri gigo kata manachi ni kama koro ndo wachope ni eri weche mag COVID osebedo kar gi kamoro setimore bedo kede priority marwa right mawang'iyo mana COVID ni kende to gika moko bende wadini no koso moko bende wang'iyo ujon kada sani kidhi. Yes. Inyalo ton malaria. Ka temperatures odhi malo tin ja COVID. Yeah. Koro iketi COVID kata kin malaria. Omo moro matin ija COVID. To that's an magic of the hospital sani. And kanya be walusi dano mang'eny. Yudo ka testing ni be standard mare. Jiwacho no ni testing kan result the hakikisho sala ya mi positive kai to kapo nono ni chopo il Chris bwana bele ki negative anya na taka nika moro kelo be negative wadi bulu Chris yes ono tio onge verification to ido no kata kimia chama serikal behave that must alupradek okiyo belo guarantee ni nyiogi ena way magolo pesa miketi ufuko jimoko ajal neno kata mana chin kacha se account government no keto tender maloso mask dimne kebelo COVID donje cha pokra nene mask ko siara kuma nalos gi ma nalos go sia county even the numbers kidi los apar giwa tena los of male of mecha kich in a way ma ka pesa ma yo kanye ma idoka watio gutuo imajo piny kendo jo piny be koro podha min nogao
pinyo go ginyanin kailo sema jo pinje dun kawuni census ne kawo mar jogi kuma no mukuonde gi ineno nadi udwa biro mode ko ang'o no kawi thuolo chande koso sirikal ni kare jo jogo timo ritual yes kech ne gisopogre stalls koro gidwa kawo moko ging'is ji nowamiyo traders nikech ojon ka ng'ato ni golo kama nouse higa achiel mokalo ipan pod en interest uso the eviction rules wacho no kapok agoli onego aiema kama dwa teri to onego akaw data ni hold that point kanye wadhi break maro live chino mari mar kuku maro wach ka waduogo weche gi mag stalls makauno ne eka nego yo kwan mar jogi kuma ne ogol ang'o matimore biro seche ma ling nitie ne Kisumu county jogi kuma tie county mag Kisumu okaw stalls kendo gipogore gina dieri koso gino wacha bigeto godo serikal live chino mari mar kuku maro wach nyinga en Haron Otieno ergo Machigi ntilo mari marchendo mari markuku marwacho diche makawuono ni wagombaka koraka gi migosi Chris Owala ing'eni Kensent chadek to wagombaka weche gi koma thoth mokalo ma wik no chakore godo kachiel gi bage koma timore e kor wi kairi migosi Chris weyo kama na penji wach mar census mitimo Kisumu gi sanieri bende wanyalo wacho ne en gima kare mar county timo koso gi japaro modeko matin county Nono ndio makosa. Yes. Ingen okinyatimo census kani so bito inam. Itimo census manga. Imienga to notice nubi ndiko notice miketi. Lakini ojo medical number gichemne. Samani miyo gi notice madare chane. Yes. Tibedo go system. Toje no wakao census unji kama ubrodhi kama kutiki chima kama. Kuro kataka kori teri ni kori yung kabidhi dari. Tingien kakacho oduogo. To chingwa kama abro duogo to sani ng'ato noso we tich boso nyithindo so dar school kane uso kata mana railways kata Kibuye nyithindo mane school private school osotero dala nyithindo mane public school sama koso golo kusomo modok dala ode chako duogo na do ng'ani ani gole mane ketho ngimangi mondo ikel yo kaw stalls gima timore ka the truth mantie ma kata county government nyaka bit clear iwacho ni jo county moko also kaw stalls gikete wadegi gikete nyithindgi yes jomane ni korido gitich county to gimakoro gikaw stalls ng'amo nego bene seyo jaduong' ka johala ok noyudo stalls ok ondek nyingi en joten traders koso serikal mar Kisumu ingen eviction timo government sama government boko timo eviction idwaro ni kaw data bingis jogi udadaruka to vodhi kama jogi jotelo major traders to ginitimo kod divide and rule government has a bigger responsibility mar making sure no kodari ka to point A idhi yanango yes koro kwanyal blame traders government has a bigger responsibility to protect jogi chulo usuru ibo ng'en no usuru maximum olwar kabisa nyaka jogi ne gol street ka to ne golo gi le crach nyaro planning town of marach but plan gi human face bangin me dhano onego chiem dhano wadwa first before igneto bro say uje ngoni jok makina tero mar oganda ang'o binu lengthi sama magina timore sani kuru wuoyo last minute be kana wuoyo moro mako ngoje ngena John yes waso wuoyo gigi kundi maybe pokwa wuoyo poka okak mabor but waso wuoyo nitie wuoyo mar gomba keliel nitie wuoyo mar gomba ke put nitie wuoyo mamiyo kawo kang' mo ngeno wano pwadhi keliel gomba wong space ma wachi balia waronya no wacho kama wani kata kwa romo kama kakipenja ni tanyelo mi opinion na ngeno kwa nyar compete jo siasa eliel church wekiri hiyo kino jana irada land wach moro kanisa ja siasa ko ndio kitu mbele premier platform so one limited but spaces mora moyudo yes wawachigi but mara yembe ndebe kingeno jo traders go bele no wundi bugi bedo hostile ne kaka dewo wach ng'ato anyalo paro ka kana ne eviction chakre no gomba jo traders moko jo tendgi tido koro tendgi no kaw buket machiegni no sirkal
koro gichako ywaga leng wacho ni dayo no chik gi stalls no chik gi moko nokao stall moko nochiek nyaka pesa nomi nyaka pesa notim ginadi bugi paro mondo gi support government obede to kane gikia ne itero gi otego koso kal kodi nam to waye gi lokacha koro ema koro gichako ywaga kane jogo undwa to ne gin ger bene hido ng'ato wach gino mano be mano ketho gik bene kendo dwa donji i maber mondo ako kod gi mbaka mondo wachop singo gino. Yes. Migosi Chris di mang'eny chieng' sani iri Kisumu geto welo mar Madaraka. Gik mang'eny nyalo timore samana achiel kuom census niri en mar kwayo kwan jogi eki motelo ne welo mabiro gi eki. To ng'ato bende chak dog penjo kendo ang'o ma Madaraka Day nyiso ne ja Kisumu? Ing'en Jaramogi Nogo buku noteto huru to kiranga maber ja Kisumu pod onge gimoro Madaraka. Ja Kisumu pod poverty ojon kirango kata ka jodak e state kundgi iyore keto wan gi euro chuny town to kiwuok town idhi estate tiyora yoro chuodho aparo maybe higni mokalo estate moka Kenyari en estate maber dak e Kisumu kabisa kata chopo kuro ne ber sama wuoyo kodi ni Kenyari ute beyo but chopo tek chal ng'ama dak slums which mean sirkal wondo ji giloso Euro town but estate kidi migosi kata mana around World Vision area en chuodho ma rita wachni sirkal ne chako ncho bedo program mokane ng'ama dak ng'ama gedi siwala ni muko umuk jomoko area dek mabe ne gino to ng'eny ji to jogi kori irango ka sirkal apply the rules tiwacho no kara gie na rules gina ng'ama ka gedwa or ng'ama onge go sido ka kona mo people manene utegi obedo earmark for demolition mondo gedi siwalan where to moko ntinya ka court order to no muk koro ni sirkal ma Kisumu mar Professor Anyang' Nyong'o okotel ni jiga diera adiri gira tero kitimo giki onge kitkiso ndiko ng'ane gedi siwalan ere imuko ojon tiwe Chris no penjo gini rita gwacho ni gichungu gik moko nikech budwa focus Madaraka Day to bang'e gik moko dhi rugo wang'e didhi muko achiel gitinga to neighboring tiweyo ni focus on Madaraka Day gwacho ni gichungu muko chiemo ne mano kalore koda gi migosi mane gidhi muko no yes odhi kama gimuko Kisumu ma gimuko migosi imuko ot mukacha to neighboring cha to why could they wase wawe ngo bitipodo we monde lakini kwa nyalo acho migosi Chris ni gimoro nyaka chaki to gikaye kama ni giki didn't ko wade muko nane time mondo wawe badok Madaraka gimuko wade muko nane wawe bang Madaraka no ginyalo chako muko to odoni miketo piny to manie bathe pod iwacho ni wawe mondo otiek Madaraka mondo kwa paro to mondo bed fair ne county wawe kama Madaraka rumo motigo ndalo moko gimuka dieri to wacho ni oyo kar ka ida gitema kosa gima na penjo yes no muku utego karang'o Madaraka wachak bango karang'o ne gikia Madaraka dhi biro Kisumu no muku utego muka Madaraka ging'en biro Kisumu okay walose Madaraka sani no karingo matek mano gima nyako bogo mbaka nikech en penjo mani kod wende tang'o miyo thuolo nowe kinde ikite kanu chako chon tiere wach moro mopondo koso onge kata kamano mondo odogo bed fair kendo Madaraka adi golo timeline no Madaraka 2 weeks only muko then not I can say ne gin committed Madaraka Day biro jaduong' gwenge makaluo ang'o mondo bed ni wakete mesa as a priority ma leaders mondo eventual ne kiro Arun devolution no mewa dilo on self governance chuto ntie gik mwana wadi but kwecho man kwecho gadirin gine independence do man kwecho gadirin man wange devolution onego dog chien mokko onego rang to peswa to what extent e kwa tiyo kod kumana gikonyo to mana riyo kan tie project ko ma mega like railways go like ngene gima timore kata wakwecho no eso gitinwa ma wado ibe ga ngado para is naka ndara mama loss county ngado para is gima na gin pes county ma loss which mean mara gidwa ketio fuko gi go mana bi kam do bi
mondo makoro giwacho men watiyo gima ajido timo mokwongo warango project man gi impact beyond one county like kan an kawadwa kwayo madaraka udwa kwayo gimoro president ka national government wachre chada kwayo jolupo ka sandre adwa wacho der ka adwa ket kitab too big cold storage facility manyalo factor manyalo capture the issues mag jolupo ka warangi yono mondo livelihood mar jorech bukare adwa rango nuan kata factory mane madugilosno around ka ngem gik madhiye moko ni gero wadwaro gi on wakao gima generate no income kata mano mono mane tiere gande mondo michak do chier ke chiere mondo gima en gimoro ma one obro ket employment two odi produce gimoro but giwacho ni gine bro respect bro kel employment stadium kel employment port kai kel employment uru maketo gane joma no oketho kuonde gi jedong aparo no en gima okanyal dismiss but imberango who are the major beneficiaries me wacho go gima tut ngama benefit gima benefit mulich ngem tie gi wedo keto jogi tilo gibu ko mwatimo wakao ganda to keto mbele to wadhiro gi to no neno aparo no jaluo onego think wawe siasa mara ole wawe siasa machuki wa benefit from Nairobi to strengthen me kwa gibe wa benefit from Nairobi to mawagibe ndo waje some cooperative union yes you do the cooperative ko to tidon pesa mar cooperative a lot of it done national government to all the support the coffee we support the tea kichwan cooperative me ko to or additionally okwai resources moko manyalo konyo economic growth kichwan sakoni me ko to cooperative to koro ana feel no wadwa sesi bwatimono warangi kata mara healthcare kiskawa wacho nwadwa kwicho Russia is in the size my land maintain it's bigger than Moi Kenyatta bigger than Kenyatta but idoka machines moko mang'eny onge Russia idhi Moi idhi Nairobi to wanyalo kwa strengthen Russia hospital wacho na government oketno fully paracetamol tayo ketno every machines mondo obo konyo lakini wewe ko ni magingi dik mo ok nyatem gedi chiele ken sama ker gi ni jadum but okay ni ngato be biro kwae en gima no so represent your issues uso kitu no an kwa review nyanza wa to one parity 1 2 3 4 5 to kodi kwa na richun kacha to wacho kwa rais kacha en gima no uso the leaders no so be no go back makao biro ka tisomo memorandum imitsomo na memorandum okungado ko chung wan nenda acha an ko chung miama anoyo an coordinated begging oknyal konyo an coordinated begging oknyal konyo tiere MPs kawuono ni romo godiochieng hotel moro Nairobi mar mondo mi ket queen backyard margi Mulora Mulodinga no sebiro gwenge makalu kar kairi bende mar ket dala ne mondo mi bende gi kwe Amina Mohamed kaka na singis chini kacha de kawuono otimo tour e Kisumu developments ma Kisumu inyalo nadi di bedni madaraka de mabiro Nyanzani oe ndere ahinya mar golo picha moro ne Nyanza wadech godo wa hold so dearly to kata kamano tere gimoka dire mane normal karais biro kamoro nyaka delegation to be ina no paro katimu ma John de Batiso kana Yesu bibiro no di bolero yo sana wach mara mina mandato must kijatende kabiro kata in kai injetendika ko de visit dalu ko de visit moro meti mo project mari nyakidi ket maber embarrassment ma head state no ngam ko ken gi maber ine lose creativity mara yo kir biro ne kan ido kol oluo machiegni ka bibia ni jejo koto soko gompi ko iro nchantie ji bayo dogi ai do ka mara yo jo Kisumu okumor gutije nyang'nyongo ko moluoro elo dinga nyonya kabi mondo kuye gi kariyo gi mondo gigo bede embarrass ko biro gwendo nyako bibo wuo joluo jo Kisumu noyo an gwendo kiko kuodwiya tingen kit ka joso jok nyalo kudwi
koro wach BBI no ng'eny ji kowacho ni kose BBI no podho nikech nere nitie seche moko ma nene ker ok owinjore go Kibaki iolne. Jomoko be temo wacho no en wach nyong'o, nikech nyong'o jogi ng'eny ji nyalo bu nyong'o, koro gigi duto miyo gini bedo kaka bedo no. Okay, ini kami nanti juga macam mungkin masa mereka penji. Wach mogik en jaduong' Harun, jo Kenya kata joluo nyaka mokwongo giluor chik, mar ariyo nyaka giluorre, mar adek nyaka wabed wachak rango giluongo no ere ka dwa tek loch mar gwenge mondo wakonyrego, mondo wasaduto waeno nyaka wakwech, nyaka wadak, wan gi resources te. Leadership is a problem. Koro nyaka wachak fix leadership no by yiero ng'ato, not because of me pesa, but yiero ng'ato nikech en committed, onyalo teri kanan maril, not kanan nikech onyalo mi handout ok bi konyowa. Wadog warang kama koth nochako goyo waya. Manyiso ni chich wacho nitiere kanan moro ma fake. Kanan timo fake. Okay. To live chedo bari bang kuku mar wach ochako dogo timbe kendo chieng' machielo. Nyinga en Harun Otieno iloji duto mcheni robedo kare. Ukamana hinya ne senior producer mar cheno ni Zeru Babel kumunenyo gimana moro bedo kare. Wajogo timbe chieng' machielo. Oriti. Welcome.